kaka inyalo dine yo machalo nade, jok manigi puonj mopogore opogore magalagala, wang'egi gin e kanisewa, ka omak achiel, jodolo mamoko wuok mondo kwedi, jotelo mag sirkal wuok mondo kwedi, iwacho ni sirkal bende ong'eyo gik madhi mbele, riwruogegi duto wuok kanyachiel. To nitiere riwruok machielo bende mago mag jolemo, ka gintiere kar kacha, puonj mobamgi osedhi modonjo e wigi ma igeni mae gima onego bed ni timo, mondo mi ogol paro makamagi e wigi, mondo ne adieri kanisa waloro nikech mae gi ma, to jatendwa mako nikech ma. Bende jokanyo ma kanise bende nigi ng'eyo mar ng'eyo adieri mar wach, koso mana kosedonjo puonj ma upuonjo kaka jodolo mane madonjo e wigi, kendo ka sirkal odonjre kodu un kaka jotelo bende koro iwacho ni oyo sirkal koro rach. Erokamano Cleophas. Mana kaka daktari owacho, adwa medo kanyo matin. Daktari owacho ni sirkal nigi bedege mang'eny manyalo nono gik maricho matimore. For example, penjo ma ji mang'eny penjore gima ne otimore Shakahola, ma oganda maduong' owito ngimagi, moko be pod imedo gol e buchegi nyaka sani. Ko penjo maduong' ni to jogi sama ne gini timore, wacho ni Kenya en achiel kuom pinje mabeyo mogik e weche mag intelligence. To gigi sama timore, nyiso sirkal nong'eyo koso nok ong'eyo. The question is that. To gima pane be medo hinyowa owadwa en gima iluongo ni corruption ma bosedonjo e piny. Iwinjo? Ma be medo hinyowa nikech miyo gik mang'eny umore auma, nikech ng'ato nigi pesa, onya rie bade. Iwinjo? Onya bribe, onya chiwo bribe, gik machalo kamano. Koro, all in all, onego bed ni jotim nonro mag sirkal, ka gik ma wacha timore, onego bed ni gifwenyo